Jodak ma Mathare mane pio ula odaro e miechegi noyudo kony mag chiemo e kid mwandu mamoko kokalo e chenro choko omenda mar Saidika mar Kambi mar Royal Media Services. Jodakgo masani ogoyo tach e kar tiegruok mar Mathare Vocational Training Center noyudo kony mosebeda kichwalo kokalo e chenrono kokalo e simu ka idiyo *802#. Kambi goyo punda mar shabiki notudore koda Saidika kendo chiwo tangi mar lita 10,000 mar konyo kano pi maler. We've been able to impact more than 250 lives collectively by providing them food aid and also by collaborating with other corporate institutions. We have seen the generosity of Shabiki offering the 10,000-litre tank for the effort of them collecting and harvesting water during this period, and also ensuring that the people who are being served within this region and the community have